Erokamano nyakora mogi kuom yiero Ramogi TV otieno machielo dichieng' ma bende amiye weche manyien mag oimore tinendeni kamoro amora ma intie. Ageno ni obedo kodi makare chakre ne piny ru nyaka koro chopo sani. Wan kod mathoth ma waikoni e otieno ma kawuono nyakora mogi magi oting'o weche madhi nyime mag siasa, weche mag dongruok kaachiel kuom otenore kod weche mag thieth bende kaachiel kod lokruoge mimedo tim e neno ni chenro ochopo ne jopiny e yo makare. Nyakora mogi machiegni aka en tich ariyo bende ng'eyo ni ng'e gwengewa bedo. Mokwongo to wayud thuond weche. What is currently collected is not sufficient to run the SHIF fund. And then for the other two funds, the main challenge is that they are competing with other sectors, whether it's education, defense, and so on. Yangore ni jokenya odi ofuko kendo dagi chiwo sir ne okumba mar thieth mar SHA e yor omenda. If your physical appearance is an embarrassment, we will embarrass you. But if you are organized, the way we can see, the order in these responses, then it's like a tennis game. Senator medo siemo governors ne nyaka gichope nyimgi mondo giler kaka gitiyo go omenda ka governors to pod ywak ni senators kotogi. Jaod bura masaboti Caleb Hamisi koro gole kuku mar tendo ODM nek ka ilero ni nikech ne oyiere kaka jakom ODM Trans Nzoia. Machiegni nyakora mogi mar yudo weche manyien adimba weche manyien mag oimore chakore sani. Jaloko mare iluongo ni Belinda Phillips. Yudo thuolo matudi koda namba en 360 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X en @Ramogi TV KE. Machiegni nyinga en George Bati. Od bura mar Senate wuok mager ka gisiemo governors ni nyaka kaw ting' mar duoko penjo wi kaka gitiyo kod pesa ma ichwalo ne counties. Magi timore kinde ma governors ariyo ochopo nyim komiti mar Senate mar duoko penjo iwi kaka ne gitiyo kod omenda mag jopiny kata odoko ne riwruok mar governors to nyogolo chik ne governors mondo kik chope nyim komiti mar Senate ka giywak ni senators kawo pesa kuomgi kendo tiyoge marach. Chris Owino chakono weche manyien mag oimore ripodne. Senators osiemo wang governors mondo we kwang'e pesa mokwal mag jopiny kendo nyiso gin giikre mar duoko penjo matek ewi ka gitiyo kod omenda mimiyo gi higa ka higa e chwalo chenro mag dongruok ne jopiny e counties magi. E bwo telo mar jakom komiti mar CPAC Moses Kajwang', senators okwaro wang'gi kendo kwedo weche manyocha owach kod riwruok mar governors ni governors machopo e nyim komiti mar CPAC osebedo ka ikwayo asoya kod senators kaachiel kod nyiso gi achaya e chwalo agenda mar siasa. Your colleague from Embu was here. She admitted herself under oath that the county government of Embu took 10 million shillings from the KIPES fund to sponsor a border event, a public rally. She admitted it. That was not Sifuna. That was not this committee. Man, it's an illegality, and she confirmed herself. The appearing before the Senate is not a privilege, it's not a favor, it's a constitutional obligation. The way we fight for resources to go to our counties is the way we demand accountability. And Council of Governors is an unconstitutional body. It's a club of billionaires. Some of them are running away from corruption cases. Jakom CPAC Moses Kajwang' ogolo siem mager ni governor moro amora mabiro rem chopo e nyim komiti mare mar duoko penjo wi kane otiyo kod pesa mag jopiny ni obiro moto e bade. If you come here with embarrassing records, we will embarrass you. If you come here with embarrassing responses, we will embarrass you. If your audit reports are an embarrassment indicative of theft, we will not bembeleza you. Unity of the governors will not shield them from corruption. It will not shield them from accountability. When a witness is called before Parliament and fail to appear, that witness will be held personally responsible and personally liable. It is not going to be a collective responsibility. Mabiro e kinde ma governor Manarok Patrick Ole Ntutu kod nyawadgi makitui Julius Malombe to ong'anyo ne chik mar COG kendo chopo e nyim committees mag Senate mar CPAC kod CPIC mar duoko penjo. Kata mana jakom COG Ahmed Abdullahi
mane osomo chik makumo governors chopo e nyim Senate bende okwayo komiti mar CPAC mondo omi odiochieng' machielo mar chopo e nyimgi ataro mar chik mane ogolo. But the chair of the Council of Governors is requesting that we give him an earlier date. He's not asking not to come. He's asking to be given an earlier date and misleading the other governors not to come. This peer pressure. Another one, yes, came here, and when we showed the document he has presented and the chair requested him to read, he said, oh, today I can't see because I left my glasses at home. That's the same person calling us the extortionist chair. Korka korgi, riwruok mar governors ondiko ne Speaker mar Senate Amason Kingi e wi chung' margi kagisingo mar pedho neno ni moko kuom jokanyo mag komiti mar CPAC osebedo ka kwayogi asoya. Weche mag COG bende oselwedo kod ogai mar DCP Rigathi Gachagua mane ose od bura kod governors kuom bedo todo mar mibadhi e pacho kae. So I gather the senators are reasoning that since they have stolen from the people, they need to steal from them. Of course, two wrongs don't make a right. Of course, the Senate and the National Assembly has been a theater of corruption. And by extension, all public institutions. So this is something that we intend to correct when we form government. The United Opposition intends to deal with corruption head-on. Okang mar Governor Makitui Julius Malombe kod nyawadgi Narok Patrick Ole Ntutu chopo e nyim komiti mar od bura mar Senate mar duoko penjo. Ndalo ariyo kende bang' riwruok mar governors wacho ni onge governor mabiro chopo e nyim komiti mar CPAC kelo penjo mathoth ni to dibed nitiere ywarok e kind riwruok mar governors kose en motuo ema wuondo manumu. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Kowuok e od bura nyaka e weche mag siasa en ni ogai mar DCP Rigathi Gachagua onyiso sirikal ni nyaka ti makare kendo mariek e kedo gi midhiero mar oro ma okwako Kenya. Gachagua wacho ni jatend piny William Ruto nyaka yang oro kaka midhiero mapek masani miyo piny Kenya wich bar mondo omi ketne omenda moromo. Oloso gi jofwambo e boma ma Nairobi kama bende ne oloso e wi siasa mag keto sirikal tesre. Efinya Kidi nigi mathoth. E apis duond bura ma DCP buore Nairobi, ogai ma duond bura no Rigathi Gachagua otwa kod jofwambo kama owacho ni piny owacho nyaka rid tol mar kedo gi oro ma okwako counties mamoko pachoka ahinya to mago mag Mandera, Wajir, Marsabit kod Garissa e kin mamoko. Kuom mano, odwaro mondo jatend piny William Ruto oyang chal makamano kaka midhiero maduong' ma nyaka ket maino e kedogo. William Ruto must declare the drought in northern Kenya a national disaster. Such a declaration will unlock the scale of national and international response required to save lives, protect livelihoods, and restore dignity of the Kenyan people. Over the last few days, I've received many tearful messages from Kenyans across the country, and especially from our brothers and sisters in northern Kenya, where drought continues to tighten its grip just as families prepare for the holy month of Ramadan. No parent should ever have to watch their child sleep hungry. Kaluwore gi Gachagua, omenda mar shillings bilion 4 ma piny owacho nyoketo mar konyo e kedo gi midhiero mag oro e counties 23 podok rom. In a meeting yesterday, the government, in a typical knee-jerk reaction, allocated 4 billion Kenya shillings to 23 ASAL counties. This translates to approximately 173 million per county, allocated to 3.3 million Kenyans who are affected. This translates to 1,200 Kenya shillings per person. These funds are way below the minimum food basket recommended by the United Nations to approximately Kenya shillings 2,700 per person in the rural areas. Gachagua noko bedo maluor mar chiwo pache e wi omenda mar nyota michiwo ne rawere kaka sir mar choko ohala. Gachagua wacho ni jatend piny William Ruto oloko chenro mar nyota pa utimo campaign mare. A World Bank program happening in other African countries like Angola, Mozambique, Nigeria, Senegal, Benin, Togo. Yet we have not seen their presidents turn in this into re-election campaign rallies across their countries.
E duoko mare, jagoro mongirore migawo mar riwruoge Saga Susan Mangeni owacho ni Nyota en chenro machiwo ikruok makare ni rawere e yor ohala. Omedo ni mano gino ma inyalo ng'e mana gi jal manigi chenro makare ne rawere mapachoka kendo onge gino mabiro miyo gichung Nyota. E weche mag jal mabiro bede ong'ala manyime e kinde yiero ma higa 2027, Gachagua wacho ni gibiro yango e kinde mowinjore. Magi timore e kinde ma jatend piny William Ruto ikore ne limbe mare mar counties manie nyandwat mar piny Kenya, kama ichane nyasi machiwo sir omenda Nyota ne rawere. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Kawasudo Nyakoromogi yangore ne jo Kenya odi ofuko kendo dagi chiwo sir ne okumba mar thieth mar SHA yor omenda. Kalure kod ripot mogol kod riwruok ma ok mar piny owacho mar Institute of Economic Affairs oyangore ni higa achiel gi nus nyaka ne piny Kenya chak tiyo kod okumba mar SHA, onge sir moro amora ma osedonjo e aguch SHA kopogore kod chudo mag ji machamo osara kod ji machudo gin giwegi. Kaka Judith Omondi leronwa, ripodno oyango ni SHA nyalo podho kaluwore ni nitie nok mar omenda mar bilion 116 e aguluno. Report mar riwruok ma ok mar piny owacho mar Institute of Economic Affairs okelo penjo kaponi en bedo ngudi mar jo Kenya e chiwo sir ne okumba mar thieth mar SHA, koso en koso ng'eyo ni owinjo gi chiw sir mar omenda ne okumba ni. Kalure kod pend chik moko mag okumba mar thieth mar SHA, omi jo Kenya kod jo kod thuolo mar chiwo sir margi e yor omenda ne okumba no, mak mana ni nyaka sani higa achiel gi nus bang' chakruok mar tich mar okumba ni e pachoka, kata mana siling ema pok ochiw kaka sir ne okumba no. On paper, according to the Social Health Insurance Act, there are other sources for the other two funds. There are other sources from grants, gifts, donation. But that is actually on paper. So far to date, since the 1st of October 2024, these funds have not received any grants or gifts or even donations. Ma biro e kinde ma ripod ni bende yango ni nitie nok mar omenda e okumba ni e chiwo thieth ma oromo ne jo Kenya duto, ka e okumba mag thieth adek duto, kama oriwo Primary Health Care Fund, SHIF kaachiel kod Emergency, Chronic kod Critical Illness Fund, pod nitiere ma oheo bilion 100 ma dwarore mondo mi okonyi e chulo thieth kaka dwarore. What is currently collected is not sufficient to run the SHIF fund. And then for the other two funds, the main challenge is that they are competing with other sectors, whether it's education, defense, and so on. So that makes it very difficult, and we'll see that the two actually have we have funding gaps, and this makes it very difficult for the funds to be sustainable. Kakoro luoro nitie ni okumba ni nyalo podho, kalore ni kata bed ni migawo mar thieth osebedo ka go korgi ni kwan mamalo mar jo Kenya osendikore kaka jokanyo mag SHA, matin kende ma chudo kaka winjore, ka thothgi gin ma ok ondiki, ma okawo kwan mamalo mar jokanyo mag SHA ma ok chudi. The informal sector is quite big. It's actually over 80% of the economy. So that obviously makes it very difficult to collect. And so this scenario obviously would lead to a risk of collapse of SHA and failure to protect households. Kaka yo mar reso okumba ni, riwruogni e dwaro mondo mi orang kendo omenda ma iketo mar chulo thieth kaluwore gi nyalo mar jopiny, manyo kaka inyalo bugo omenda mar SHA kokalo kuom yore mamoko mok chudo mar jo Kenya, kaachiel kod manyo kaka ichulo gope mag ute thieth e kind mamoko. Judith Omondi, Ramogi TV. Riwruoge mag ute thieth manie bwo kuonde lamo oriwore mar tiyo kanyakla kod piny owacho e manyo omenda mar thieth mondo omi bugodo rem mag omenda maneno e sekta no. E romo mane gibago e boma ma Nairobi gikone giikore kendo girito mana mondo sirikal oyangnegi kaka gibiro tiyo. Giywak ni piny owacho deko kod chwalo negi omenda mag thieth mar SHA, kendo nyaka sani SHA ne kod gopgi mar siling bilion 6 kamar NHIF to romo bilion 4. Developments of PEPFAR, when you check from last year, after His Excellency the President of the United States of America, I think based on the emerging and evolving issues which have come in place, we have now to have the funding based on the projects we have been implementing, which were funded by PEPFAR and CNDC and USAID and also DOD. It means that now as FBO, we have to engage government. As long as we have billions of shillings still
not dispersed within the system, then our facilities that we proudly represent are actually on the brink of closure. So something fundamental must happen, and it must happen now, because if it doesn't happen, then the population that we are serving, unfortunately, will not be able to access quality health care. But we are committing to be present and available as and whenever we are called upon. And we are ready to collaborate with the county governments. We are also ready to collaborate with national government. We are also ready to collaborate with the global governments, with global entities, to be able to ensure that Kenya achieves universal health coverage. Jaod bura ma Saboti Caleb Hamisi koro gol kaka jakanyo e kuku mar tend duond burano NEC bang' lonyo kolemo mar bedo jalup Ruoth Goro. E barua mochwokno gi jata tije mar ODM Oduor Ng'wen, tend ODM oyango ni okang' mar Hamisi bedo tenge e thuolono en nikech nyocha noyiere kaka jakom mar duond bura mar ODM bade mar kaunti ma Trans Nzoia. Barup Oduor Ng'wen olero ni mano en dwaro mar chik mar duond bura mar ODM ni ok oyiene Caleb Hamisi bedo jakanyo mar NEC ka en lemo mar jakom e kaunti, kendo nikech koro ok omako lemo mar jalup Ruoth Goro mar duond burano. Kapodwani motene kod weche mag siasa ni jaod bura mar Angwe Dr. Lilian Gogo koro wacho ni jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna itiyogo gi jatend piny machon Uhuru Kenyatta mar keto duond bura mar ODM obed maweth motelo ne yiero mag 2027. Okone Sifuna mondo wuog e ODM poni oneno ka ok onyal dhi nyime bedo e lemo ma entieno. Gogo mane oloso e kinde romo ma okelo kanyakla jopiny e wards 2 mag Game West kod East Game Ward okoni lweny masani nitiere kendo ma Sifuna yawo gi ODM ok obidhigo mabor, kendo nyaka uchiw luor ne jatend ODM Dr. Oburu Oginga kod jotelo mamoko. The lives of Sifuna, your lives are going to catch up with you. Baba in himself questioned the one-term concept and theory. I want to stand with Dr. William Samoei Ruto. And in the part of our negotiations, we would be ready to go and negotiate with him to remove him out of his seat. We can negotiate for anything else, but we defend the presidency and leave it to Ruto. Od bura mamalo kod mar Senate ochako chenro mag ayanga odhiambo ma kawuono bang' betie yweyo mar dweche 2 chakre dwe mar 12 higa mokalo. Moko kuom weche madito ma od bura dhi miyo pek bang' duogo gin puodho lai mar loso bajet manyien mar omenda mag 2026-2027, lokruok e pend chik matayo osuru kaka yo mar keto e tim paro mar wito oko osuru ma ijuogo jotich ma yudo osara matin ne Sh30,000 dwe ka dwe, loso chike motenore kod yiero mag 2027 e kind weche mamoko. Jood bura bende igeno ni dhi twak e wi paro mar uso 15% mar bath pok mag kambi mar ong'we yamo mar Safaricom. Wageno mar ariyo ni ka wadok wadhi bet gi miluongo ni budget policy statement. Budget policy statement en gino no ma sirikal kelo ka koro nyiso wago ni gichano budget ma higa ni nang'o. Taxes magi magidwa medo, magi magidwa duoko chien. To japiny gibro konyo nang'o mondo garama mar maisha kik dhi malo ahinya. To mano koluwore gi pend chik nyaka gikele kapok oromo tarik 15 dwe mar 2. Koro mano gima nyaka bi immediately. Samo biro no obiro gi miluongo ni debt management strategy ma bende sirikal makelo. Debt management strategy en ni gibiro nyiso ni nyaka kawuono pesa mwaseholo kaka jo Kenya en pesa makama. Pesa monego wachul dwe ka dwe en pesa makama. To kuom pesa no mwaholo oko en ma, mwaholo e Kenya en ma. To mondo kik wamed holo ahinya, wadwa timo gik moko 1, 2, 3 mondo pesa mwaholo kik dhi nyime ahinya. Nokoromo gi lokruok otim ne komiti matayo chenro mag od bura mar kaunti ma Homa Bay midendo gi dho ngere ni House Business Committee
kendo moko kuom MCAs ogweyo oko kama moko yudo thuolo e lemogo. MCA ma Arujo Tony Otheo, mano ma West Kasipul Vikins Bondo kod Paulino Yo ma ogwel duto kiroko ka thuolo magi omi MCAs mamoko. Od bura mar kaunti ma Homa Bay en achiel kuom ute bura ma sani wang' dhi bedo karango matut ahinya to kaluwore kod futo mar yamb siasa e kaunti no. Ahinya bang' kanyocha jalup gavana Oyugi Magwanga wuok apiaya mar dhi laro kom mar gavana yiero ma 2027. E odiechieng' mar yawo ayanga chenro mag od bura bang' yweyo malach ma dho ngere dendo ni recess. Lokruok mokwongo bedo e komiti maduong' matayo chenro mag od bura mong'ere kaka House Business Committee. Jokanyo mag komiti no maraba mar lokruok orucho nying-gi oko gin kaka MCA ma Arujo Ward Tony Otheo, MCA ma West Kasipul Vikins Bondo kaachiel kod Paulino Yo ma en MCA mogwel. Kata obiro ni tend od bura mar kaunti ma Homa Bay pok owuok apiaya mar chiwo ler e wi okang' mar golo MCAs go e komiti no. Maling'ling' lieko ni mano en achiel kuom lokruoge mabuora madhi timore koda ka e komiti mamoko mag od bura no, ka kweth mathoth geto rieyo yore mag telo kod siasa masani osechako kikore motelo ne yiero maduong' mabiro. E mano manenore kaka gima dimi thiche oko e kom, MCA ma West Kasipul nyocha ne oriadi e kind jogo ma ochwalo kwayo margi mar dhi laro kom mar kar chung' od bura ma Kasipul gotiko mar duond bura mar UDA. Jogo ma okawo thuolo adeko sani koro gin MCA ma East Kamagak Oyugi Dorin, mano ma ogwel Margaret Owenje to kod MCA ma Kochia Ojala Nyangi. Komiti no en mar jokanyo 13 e od bura. George Bati, Ramogi TV. Erokamano nyako Ramogi kuom kete Ramogi TV. Dakika en 20 bang' saa 3 mar otieno. Weche manyien mago imore biro ni achiel kachiel kendo e yo makare ahinya ka ibedo gi ng'eyo kuom mago matimore e alwora manitie machiegni kodi kod gwenge mabende ogomba kodi. Nyako Ramogi aneno ka imedo ndikna ka kod ya mopogore mamia pachgi kotende kod weche manyien. Aneno news kantiro Yugis. Erokamano e nyatim namos ne joka Lucy kuom tho mar mzee Michael Lucy Naftali Woda Wendo. Ukidi bo kantiro Ulanda. Erokamano e nyen bende oraro Woda Nyasi ya jama benjo asembo. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Gonza Ojanja Bati kona Honorable Governors nika oginyal yie ni gidhi mbele Senate to giwuogi office mapiyo piyo. Mano Gonza Jamapera mawacho kamano ni Governors nyaka duok penjo e kamondo jopiny ong'e kaka gitiyo kod omenda. To ka ok ginyal chopo e mbele Senate mondo kada Senate to komiti mar Senate mondo giduok penjo to koro giban piende mondo gidog pacho giwuogi office. Shemo Tho Soja wacho ni Bati greetings asiro wacho Honorable Lilian Gogo kata Alili Panadol nyar Koweno Sifuno wek tugo gi party mababa ne oloso 20 years ka ok osir party ODM to ogwe atao. Mar ariyo wach mar Charlotte matek sirikal odonjre wach ni jopiny hinyore mogik pogruok mar paro e kind gavana Wanga gi jalupne Magwanga rach kendo dhi thiro dongruok omiyo gi bed joma nyalo winjore mondo giti kanyakla mondo jopiny oyud dongruok. Wacho ni amos ni Barack Ojala. Okay, erokamano. Abet mos odaka kendo neno Ramogi TV mano nyalo ndalo milimani ka weche ridore maber. Erokamano. Wacho ni fwane jodala ka Bondo. Kelo wuda loch maja Kiranda ka chieng' 7 wacho ni wud tsunami imora ahinya. Ramogi TV ler Kenya opong' gi ywaruok mar governors gi senators to jopiny to hinyore. Wacho ni mos ni Super CS John Mbadi gi Director Roblin Goje gi nyamenu Dr. Pamela Odhiambo mano kila loch maja Kiranda. Karo Serena Nyaboro erokamano nyakum kete Ramogi TV in bende. Councilor Francis Obwanda wacho ni aneno Ramogi TV maler wan game ramulaka ani ODM asili mar linda wananchi okwanyal yegi ODM mous ka omena. Okay, mane kaka en benda wacho. Aya, Bishop Ogeyane ni kantiere Assembly member Auru sina ODM and for all tribes so wacho ni ODM mar jopiny te kendo mar ogendini duto mano kaluwore kod jadolo. Erokamano nya japuonj Grey Onyango wacho ni romos ne school omanyi comprehensive kuom lal mar nyathi skund gi Susan Vera Akoth mar grade
mar ariyo. Nyasaye mondo omigi hocho makende ahinya e kinde ni. Erokamano Wilberforce Otieno Wuoda North Kanyamkago in bende intiere ka. Josi Babalawi mano Josi Bati wacho ni en bende mos ahinya kuom timo mos kendo gi kinde ni ma okuyo ka wacho ni akuyo bang' wito mamana Otieno Manyoro mar Nyasaye hoi Babalawi kuom tho mar madhe Otieno Manyoro. Kwawere kod mago nyakwara Mogiwa ka oyueyo pod abiro duogo ka nitiere weche mathoth ahinya ma pod wan godo magi mulo weche ma otedre kod arita, weche mag somo, weche mag pur kod mago mowinjo bed ni chiko iti kendo winjo. Kik idhi mabor, oduogo bang' thuolo machuok. Chakre dho nam lulwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. E gweng'ni wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore, ok ne baraza to ne nyarkochia. Nyakochia gokoko. Nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni weche miwacho. Pato akanyi leo chunya nonyuoli pur. Riwre uru gi oganda duto kendo we uru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo ting badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka muponde ndalo. Nyarkochia tich abich saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo number 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machini kendo nyakora Mogi wadhi nyime gi weche manyien. Koro yangore ni nyadendi Sheril Adhiambo ma nyocha onegi e kar dak ma Urume Buri Nairobi nyocha ne otho bang' yudo adhola achiel mar magina manoponya katoke. Ma oyangi gi jobero mag piny owacho manotayo chenro mag bero ni ringre nyadendi no e kar kano ringre ma Nairobi Funeral Home. Jafwambo marwa Eric Owenga noluwo siganani kendo ma report. Wede anyuola kaachiel gi joket ratich oganda ne ochopo e kar kano ringre ji ma Nairobi Funeral Home machon ong'ere kaka City Mortuary maluwo kaka chenro mar bero ne ringre Sheril Adhiambo ne tayo. Chenrono mar bero ne otagi lakteche ariyo mano Simon Omuok gi Grace Midigo kae ne oyangore kaka ne owito ngimane. What has been ascertained is that the cause of death was a single penetrating gunshot wound to the head. Unfortunately, the bullet itself
entered through the left and exited at the back right of the head. So that has not been retrieved from the cadaver. It was a single gunshot wound which entered on the left side of the face and exited on the right side of his head, the lower part. Tumepata alishutiwa, buki kapitia kwa uso wake katokea nyuma. Saa mengi siwezi sema juu watu wameona, tumeona watu wengi. Karakodoko ni magina mane ochwado nyadendi no ne okoyudi kinde no gino makoro samoro nyalo keto chenro mar kawo okang' ne obila ma wachore ne obayo magina no bende bedo matek. Kwayo nitie mondo okaw ne obila ondamo mowinjore mar chik. Tumeomba tu ni justice ya Cheryl, haki yake. Juu Cheryl bado alikuwa mtoto mdogo. To IPOA and to the National Police Service, we want this officer arrested immediately. Bunde no omi gi serikal mar mondo tim arita mar japiny, ok mar mondo mi ikaw ngima. Nek mar Adhiambo nojimbo mokalo tulo chieng' Jumapil tok jodak ma Huruma bago ng'anyo mar tipo ka gisundo mondo okaw ne obila ondamo mowinjore mar chik. According to information out there is that this officer is very well known and that this officer is notorious for shooting and killing. For how long will we allow these few bad apples to continue killing and maiming Kenyans? Duol mochung' ne nono kaka obila tiyo e thuru ka mano IPOA ne oseyango ni gisechako kawo neno mabiro konyo kawo ondamo mowinjore kaluwore kod tho mar Adhiambo. Jalup jakom ka IPOA mano Ann Wanjiku ramo ni gibiro timo duto manyalore mar neno ni adieri onyenyere lela. And my wish and my demand is that Cheryl should get justice as fast as possible. And those who are in charge should be apprehended and dismissed. For mar Cheryl Adhiambo en buok maduong' mokalo ne anyuola mare, wire ne en japuonjre mar weche thieth e kar tiegruok ma KMTC. Koro magi joma ne tegemea Cheryl ima nyathi ma gipuonjo mar mondo mi en bende obed taya mar ot kacha. Githagore ka giuso rech. At 21 years, the life is gone. Gima koro irito neno en ka bende Cheryl Adhiambo biro yudo ratiro mare tok magina ma wachore ne okumo obila kwanyo ngimane kose. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Kosore ni doho mamalo ma Mombasa ne kawuono chako winjo buch nek mar nyadendi Jane Achieng' omulo mane okwany ringre ka okengi kaeto oketi ogunia e gweng' ma Approved e Likoni Mombasa dwe mar 2 higa mokalo. Janeno ang'wen ma ochiwo nendgi kotenore kod burano bang' meko mar acheje 2 magin McDonald Ochieng' Owino kaachiel kod jaode miluongo ni jaode Alice Ochieng' maduto itudo kod ketho mar nego nyadendino. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Kane ochiwo neno mare e nyim jang'ad bura Justice Wende Kagendo, Anna Achieng' ma en min mosenindo Jane Achieng' omulo ne onyiso doho ni motelo ne tho mare, nyareno ne ogone sime kanyise ni en kod wach mar ariyo modwa nyise, to kata kamano ne ok onyise nikech min gi ne onge kod line mar simu machielo mane ginyalo loso godo e thuolo malach. Nonyisa ni mama in gi namba mare ate to nyise ni adina mare ate to kuti ga ugile to nyisa ni kionge gi namba mare ate to nitie gima dwa nyisi. Akasema kama hana namba ya Airtel kuna kitu ambacho anataka kumwambia. Tapenye ni kinyisa nyisi. Na akamwambia si uniambie tu ni nini. Nyisa ni long story. Tunisi akamwambia ni long story. Kwa nyisa ni kinyogo. Akamwambia watazungumza kesho. Hawakuzungumza hivyo mpaka wa leo. Olero ne doho ni kinyne ne otemo manyo nyareno e simu mondo mi gilosi, to kata kamano ne ok oyude. Kanyo emokoni kihondko ne omake eka bang'e ne ochako manyo achich mikoni ne odak kode. Sama nitemo go simbi je niwinja no. Lakini kasi imejua kutoka. Alisikia simu kilia lakini haishikwi. Kuruko penjo gacho sipelema kwa. Kuruko penjo to nzani dongoni onye. So akauliza marafiki zake wengine na wakasema Don wanamjua. Na huyo Don alikuwa anaishi pande gani? Don noda Kanya. Negida genyate na Likoni. Walikuwa naishi na Jane Likoni.
bang'e ne opango wuoth mar biro Mombasa kuma ne oyudo ringre nyare ka onge fuondni mamoko mag del. Kama papa ne onge, kama kabiro kama omano onge, magi ne onge. Janeno machielo Irene Achieng' Oloo makoni ne giloko handrech majengo gi mosenindo ne bende onyiso doho ni motelo ne tho mare. Mosenindo ne oriko pimone kaka ne gibedo gi ywaruok bang' fwenyo ni ne en kod nyadendi machielo mopogore gi jaode maduong'. Ukasema ya kwamba Jen alikwambia alikuwa amepigiwa simu na stranger, mtu ambaye ajui. Yes. Huyo mtu akamwambia bwanake ako kwa bana mwanamke mwingine. Yeah. Alafu Jen akakwambia alipigia co-wife mke mwenza. Yeah. Akamwambia waende huko kwa baba bwana yao ako na mwanamke mwingine. Yeah. Umesema wao wawili walienda wakapiga huyo mwanamke mwingine. Hivyo ndo Jen alikwambia. Janeno machielo Isaac Onyango Juma ne olero kaka ne ochopo kuma ne oyudie ringre no mochwe goyo picha mabang'e to ne otango ne Achich Don mane oyango ni mano ringre Jen Achieng' kata obedo ni ne onge kod fuondni mamoko moting'o nyaka wich mare. Unamaanisha nini ukisema it is the exact photo that you took? Wewe ndio ulipea DCI hiyo picha ama wao walikuja wakapiga picha yao? Hiyo picha ambayo nimeonyesha hapo nilipiga wakati nilienda kwa simu na mimi ndio nilipatia DCI. Nyamin mosenindo Nora Atieno Mulo bende en achiel kuom jogo mane ochiwo neno ka burano koro chano dhi nyime kiny tich adek. December 2024 alikuintroduce kwa mwanamume mwingine anaitwa Don. Alafu akakutumia picha ya Don. Hiyo ni December 2024. So we proceed tomorrow at 10 as I said. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Osiptal mar Aga Khan komakore gi sirikand kaunti ma Homa Bay koro chako chenro mar jiwo lwenj kedo gi tuo mar kansa mamako thuno kod kansa mamako kar dhod ne nyuol. Chenrono geto mine kod nyiri ma gin e kind higni 10 kadhi nyime. Achiel kuom chenro ma gin go en jiwo kampen e kor gwenge ma Homa Bay mar miyo jopiny puonj motenore kod tuoche mag kansa go. Ka oloso e kinde tiegruok mane gibago ne jofwambo weche ma Homa Bay ewi tuo mar kansa, meneja mochung' ne chenro no e osiptal ma Aga Khan Kennedy Mulama okoni kedo gi tuo no kata tuoche mag kansa dwaro tiyo kanyakla e kind migepe mopogore opogore mar kelo yot ne jotuo. Was reducing the mortality and incidences related to cervical and breast cancers in this particular region. It's a program that is focusing on prevention and treatment for cervical cancer and breast cancers in this region. As part of the prevention activities, we are conducting screening for cervical cancers in the community. Gima duong' modwa ni jopiny ong'e ni tuo mar kansa geng'ore atamalo 100. Tuo mar cervical cancer geng'ore atamalo 100. Yore mwanyalo geng'ego mokwongo en kwatero nyithindo manyiri ma chakre higa 10 kapok ochopo 15 years mondo migi chanjo mar HPV. Wasingo kendo wapuodhore ni kochakore odiochieng' ma kawuono wadhi tiyo gi kuonde utewa mag fwambo misewa mopogore opogore e lando ayanga ni mondo mi jopiny ong'e ni kansa en gima inyalo kony kofweny chon. Kopogore gi jopiny maoko, but county government nigi jotich moingo 5,000. Gimbe gidwaro information mondo ging'e, gibed gi lony kaka ginyalo survive, kaka ginyalo prevent, kaka ginyalo thiedho kansa. Ndalo ariyo bang' wang' jowi mar Citizen TV menyo siganda Sylvia Nyaboke Mokua, japuonjre mane orem donjo e grade mar 10 nikech rem yudo duoko mare mar KJSEA. Gikone to koro nodonjo e grade mar 10 bang' yudo duoko mare. Ma timore e kinde mamoko kuom jopuonjre to nyaka sani pod ok oyudo duoko margi mar penj mar KJSEA. Lydia Okeyo, Kolono Matut. En fuong'ruok ne Sylvia Nyaboke Mokua, japuonjre ma jahigni 15 manosewito geno mar donjo e grade mar 10 bang' rem yudo duoko mare mar grade mar 9 mar KJSEA.
ma en kaluwore ni ne omiyo otese mag penj ma onge kod nyinge e kinde timo penjgo. Safar mare mar donjo grade mar 10 ne chal ka gima ne okwamo bang' bedo japuonjre kende ma norem yudo duoko mare e skundgi ma Nyankono DEB. Kata kamano, bang' siganda nyomeny gi wang' jowi mar Citizen TV, gikoneni to ne oyudo duoko mare ka owuok e migawo mar somo kendo donjo grade mar 10 e skund sekondar ma Nyaikuro. Nimeshapata matokeo yangu, sasa nitaendelea na masomo. Jana asubuhi nikapigiwa simu na John Matiang, akaniambia risasi yako imetoka. Tafadhali enda shule na upokee. Na nikaenda shule nikapokea. Min Sylvia olero kaka osebedo gi achiedh nade e kinde mokalo ko penjore penjo mathoth e wi gino manomiyo nyare ne orem yudo duoko mare kata mana bang' timo penj. Nilikuwa nimelose hope. Kosile kufuatilia, unafuatilia unaambiwa kesho kutwa na hiyo kitu inaisha tu hivyo. Matimore kinde wa moko mjopuonjre ma owinjo donji e grade mar 10 to pod okwamo pacho kata mana bang' jatend piny Kenya William Ruto lando mondo mi yienegi gidonji e skundego. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Owuok e weche mag somo donje motelo gi weche mag pur. Jopur Niang' e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho chulgi gopegi maromo $185,000 ka giywak ni piny owacho ling' thi. To kinde mane gisingo chulo gopego to osekalo. Jojuma miyowa lipodno. Ywak ma jopur Niang' ka otende kod rem mar piny owacho ma chulo gi gope pod medore ka jopur koseyo piny owacho kuom rem chopo singo. Jopur Niang' ka otele kod jagoro marwuok ma jopur Niang' e kaunti ma Migori, riwruok mar Kenya Federation of Sugarcane Farmers Arguing Sadongo ne olimo Peace Commissioner e kaunti ma Migori mar tero ywak margi ka otende kod leo mar piny owacho e chulo gope jopur Niang'. To ma ema miyo jopur ma masoni bedo gi chandruok e chunygi ni to ma 2025 nyose rumone. Wane 2026 ani wane February. To onge ng'ama wuoyo ni Niang' gi mancha nodhi ka $185,000 manyo odong'ne. Idhi chule karango to ng'ama dhi chule. Aneno ka Kenya koro sani ochopo kama weche mag siasa gi ema koro kawo teko kendo koro ema dwa dhi nyime watu wichu wil kodwa. Adongo wach ni piny owacho ne osingo ni chulo gi gopegi duto e giko mar higa mokalo. Kata kamano, nyaka sani koro mae koro pok otimore ka geno margi koro duono. Tichwa en kwayo government, President William Ruto. Ine mane promise jopur ni dhi chulo pesa te mag gope kapok 2025 urumo. Wago erokamano ni chulo 60%. To 40% ma en 185 million ni. To tami chulo nade? Jopur Niang' wacho ni sani ok ginyal kata dhi nyime kod puro Niang' e yo makare nikech omendago ema yande gigeno mar dhi nyime kod puro Niang' ka bende gimreni kata mana familia magi sani odak matek nikech pok ochul gi gopegi. Niang' mane ochiw ne Sony Sugar 1976 kapok nitie change of otimore no mar loko ownership of the company pok ochul jopur to sirikal nokawo undertaking mowacho ni gibiro chulo jopur kapok higa no rumo 2025 to sani wajik January 1 February jopur pok onong'o pesa gi, nyithindo lewo gi ji e udi, jok man nigi tuoche gi weche mopogore opogore miechgi ok nyal dhi nyime nikech pesa ni ema i develop go another case. To gima lichnwa momiyo waneno ni Sony ni ok dhi maber kako dhi kode. Jopur Niang' komachielo bende ywak ni onge lokruok malong'o ma gineno e sekta mar Niang' kata bende piny owacho ne oketo singo mathoth. Lokruok madang' wawach nosetimore e sekta mar Niang' poro kwane nikech Sugar Board mano be established under the Sugar Act of 2024. Adwa koni ni jo office no pok obedo complete. Directors pok oyier, nitie gik mang'eny monindo kata mana ken contract agreement. Winjruok monego bed e kind japur kod kambi. Chik wacho ni onego bed a negotiated ken contract agreement. It has never been done. Jogi timo mana magi gi kendgi. Onge kama japur osebedo kodgi e piny. Giwacho ni kata chike matayo wechego mag puro Niang' mane okal higa mokalo nyaka sani pok gineno ka ikete tim malong'o. Waduoko erokamano ni chike mag tiang' ero president noketo gi ni gitiyo to giti nikech kata Sugar Board nyocho onego bed ni yiero ka en koro lale nam. Emomiyo wacho ni leaders wa uto un kanye to umbe u represent this same farmers are your voters. Jopur Niang' ma Migori wane po ni piny owacho kochopo dwaro margi to koro
niang'e mok gidhi chiwo ne kembe marego sukari. Mane gitere niangi physically en Sony Sugar miluongo ni Sony Sugar 2025. Koro jopur ok mor, one ginyalo chungo delivering cane to the company, or ginyalo interfere gi operations mag company e yor demonstration. George Juma, Ramogi TV, Migori. Yakora Mogeuga ni Migori wadonje chenro mar ng'e gwengewa kaka naseng'isi motelo. Chenro mar ng'e gwengewa kawuono wang'iyo gweng' miluongo ni Onyinyore manitiere gwenge mag South Game e kaunti ma Siaya. Nonro mar gweng'ni ne ochakore kanye to nonro ni chalo nade? Millicent Adhiambo donjo gi ng'e gwengewa. Nyakwara Moge Juang machiegni kendo telo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa jumani. Kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Kisumu. Ofuyo ma odhi opio kendo e kaunti ma Siaya e gweng' ma ong'ere ni Onyinyore mayudore e sub-county ma Game. Ka iselimo kata isekalo kata iseneno kamondik ni Onyinyore, ang'o mabire pachi miparo ni dinemi chak kamoro ni Onyinyore? Wagoyane mbaka achiel kachiel mokwongo kod jodak makae ginyiswa ni to ginto pachgi chalo nade e wi gima ne omiyo ochak gweng'ni chiro kata sentani ni Onyinyore. En kama ne nitie got gi malo kore mani iluonge ni en Onyinyore nikech ne en got kich ka gato chung kamoro ne en Onyinyore e wi got. An onyuola yudo ka en Onyinyore to kwerewa ne wacho ka ne en kamoro mane en ng'op nyanga kamoro e skul kacha to ka ne kor liech maliech ne kadhe koro ka nonyuola to nawinjo ni en Onyinyore. Omiyo nochake Onyinyore. Kech no Onyinyore en kama ne gi malo. Ma ka in loka kocha tinene, ka in kocha tinene, ka in kocha tinene kamora mora. Kech en e diere. Chon kuonde mamoko gi nen piny. Alafu ka nuchung' nen kama ne nitie wi got kama. Koro kaka nen e wi got no, niluonge no Onyinyore nikech Onyinyore gi ma bet gi ewi thur malo. Bang'o joparo mopogore ma jogweng' oselieko kotenore kod nono mar nyingweng'ni ma Onyinyore. Wekoro wawinja nena ni adieri motenore kod kuku mar wach ni kanye manomiyo ochak gweng'ni senta kata chironi ni Onyinyore to ne ochakore nade. Onyinyore hie kata dhi Ramula kata dhi Munding tinene gi malo to mane momiyo noluongo Onyinyore en kama oting're gi malo. Ka en malo koro nyaka be Onyinyore malo. Onye koro chakre kechi kama entieni kin kata kathongo kata in kure to en malo inene. Onyinyore wuon kaka sub location ne okwongo en Gombe koro kopoge Gombe koro dong' kar kende en Onyinyore sub location. Onyinyore humbe landore kod weche kata timbe mage. Mokwongo arita rach nikech kata kituo ok inyal wuok gimoro ja pikipiki ok nyal wuok ka saa 3 kata kiteri e osiptal inyalo tho athoya nikech arita rach. Ka japiko ogolo apiko ne idhi tong'e, idhi nege, idhi maya apiko. Ne wan gi jathum miluongo na Winu Lawi to ne iwacho ne Onyinyore. Emomiyo humbe olandre. Wan gi chonde ni kacha to gi senta wa matin ni. Liech ne nitie Onyinyore ka. Kama koro intie piny lokore kar kada en pap lilo. Pap. Ne wan gi yien moko miluongo ni yiend hembko. Miluongo ni ng'o. Kar ka kendo misungu mono biro na wuoru dunya. Jo kama tange nitie cha nokunye fedha. Ento wachina to kanene misunguno. Mage manilando nying Onyinyore. To bende jodak nyalo kwano dongruoge achiel ariyo adek ma Onyinyore osenyuolo e ngimagi. Sani to koro waneno matin nikech wanyalo yudo kamwarege machiegni, wanyalo yudo dukni machiegni to chon kata rego ne wao kamoro ni chogero. Ka ok kamano to choko ruenje to sani to wan machiegni. Kata dukni koro wan go machiegni ka. Gima wa skul be wan go kama machiegni. Osiptal waonge godo. Osiptal wao mna cho. Wao koruenje alwor Kambare. Sitima to waonge go nokel kato kendo chako onge. Wariel gi koro boy nikech waonge gi sitima. Moro ni ema nokel kani. Koro ok liel nyaka ne kuma ne ng'ade ne bor.
gima MP waparo kodwa wakia to ne wamiye kura lam to jakoyo nomiyo waneno chon waonge dukni ka waonge chiro ka waonge mashin waonge lam mago gik maneno ka sani nitie ema sani to medre matin chief camp be wan go kacha koro medruok nitie matin chon ka te kaka inenen an kana kuongo nenen bungu ne onge chiro ne onge dukni madukni nwa hawa kamoro na luor mwalo to gi kambare koro gisani to waneno ka dukni osechako bira achiel watimo farming hospital so kwan go hospital wadhi kambare sitima nitie koro ne street light nitie emolo oloro ka to dio gi kamoro macha ora to nitie kama sitima moro full mar rem kacha Pauni ne wagoyo mpira kapod watin iluongo na bisidi. Magik mineno tikagi karka ne en pap maduong'. Koro kethre ni kopi ndara be donje oji bende nyuolre. Onyinyre nogoni berne emomiyo kelo pi nikech kane wan ni rera to ipenjo kama idwa kete pi. To dhano ka dhano nosiemo nonyinyre mane onyinyre gi malo oketie pi e pi tangeni kacha. Mano ok ber onyinyre. Kata bedo ni jodak kwano dongruoge achiel ariyo adek magiseneno e onyinyore kae, rem kod kwayo mane magin go magigombo ni ka otim kendo kel e alworani ma onyinyore, to onyinyore biro metni madongre chal kod kuonde mamoko. Wan wakwayo sirikal gimiwa kata osiptal. To gikonywa nikech nyithindwa giwinjo matek gitong' mitong' gi godo. Jo pikipiki oluor kituo to tho e ot jowadwa. Kata kaka inyalo dhi onge. Nikech ka giwuok giyie mondo gigol pikipiki ne. Kosegi awal kata kokalo saa 2 kama ogiyie. Ita thoya. Koro wan wadwa rita makende mondo sirikal okonywa. Waonge gi chiro to waonge go hospital. Choche be waonge go ka. Madano nyalo konyre go. Koro wakwa sirikal ni koyie to omiwa kar chiro moro to wagere hospital to wagere nyaka choche. Waremo school onego mednwa moro. Koro waremo hospital ma pod waonge go nikech chuno ni ka ng'ato tuo gotieno to kaka inyalo haw kod thieth onge. Hospital bende ma wan go man Kambare mwalo kacha machiegni yath tin. Chiro kaka joma mine wagombo no yawnwago obed malach obedo matin kako tinini. Koro wagombo ni sirikal mondo kelnwa modern market mondo wawuogi asekrani obed chiro moro maduong' nikech ng'eni ka chiro nitie gweng' to maendeleo nitie mopogore opogore. Hospital monego wabed go mwaremo gima duong' ahinya. Waonge hospital walawo na hospital Korwenje walawo hospital walawo Kambare kata alwor. Waonge gi sekondari. No wachako moro ka to digni pokopo okodhi maber. Mano wadwaro. Nyakora mogia jwang' mana kamano gi kanye mwachopo gode giko matelo makawuono e chenoni mar ng'e gwengewa. Sani ka ilimo kata ikalo kata ineno kama iluongo ni onyinyore to ing'eyo gimomiyo onyinyore ne obedo onyinyore kendo kaka ne ochakore. Omiyo kik idhi mabor medikete mane wang' jowi mari mar Ramogi nikech asingo ni juma manyien bende aduogo ni kod nono mar gweng' machielo. Erokamano kuom bedo kodwa oriti masani. Nyinga Millicent Adhiambo kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Nyakora mogiwinjo kaka nying onyinyore ni obedo ka report bendo kelni yo monyinyore gi Millicent Adhiambo. Owere kod mago ni jatend piny Kenya William Ruto omedo siro chenro mar keto kembe mag piny owacho e lwet ji giwegi kowacho ni mae yo ma piny Kenya biro gerore godo ka ok oket pek mar meto mar osuru e wi jopiny. Owuoyo e boma ma Nairobi e kinde mane otelo e nyasi mar keto ayanga chenro mar Safaricom ZD ma koro keto yot ne oganda nyiewo kata uso shares magi ka gitiyo kod M-Pesa. Ruto wacho ni chenro no dhi kanyakla gi chenro mare mar bottom up
mabende koro biro kelo yot ne jogo magin johala matindo e nyiewo shares kabende opuoyo okenge ma kambi mar NSE osegoyo gino mawacho ni osechiwo thuolo ne joket mwandu mapacho ka e jiwo nyiewo mare. It opens the doors of market participation wider than ever before. It is important for us to find a mechanism where citizens, from the comfort of their phones, they can be able to buy shares and trade at the capital markets. Anyone with a mobile phone now has the opportunity to build wealth and contribute to the growth of our country. As we gather here, we are guided by Safaricom's ambition to become Africa's leading purpose-led technology company by 2030 by creating a connected and inclusive digital financial ecosystem. Johale boma mabondo onyiso luoro margi ni tuoche ma ikelo kod alwora mochido kaka nyaldiema nyalo muoch e bomano e kinde ma koth ochako chue kaluwore kod taka mopong'o chirno ka gikwayo tend kaunti ma Siaya mondo odar kar puko taka mayudore e chuny chirno. Kaka Steve Biko lero, johala go jamni maketho mwandu gi e chirno ka giseyo tend kaunti ma Siaya. Ma e chal mar kar puko taka e boma mabondo e kaunti ma Siaya ka anguro kod jamni yweyo mos bang' sando johala e chuny chiro. An gi sida mang'eny. Owada jo citizen umenya nyaka takataka. Iluongo gi dholuo ni pidhi yugi. Othunyo modhi malo kama maloso mana got. Juok to sa achiel nyaka sa achiel tiende ni en 24-hour clock. Chiro kama waloke en kama ok owinjore wabede kaka johala gi joma mine nikech chiro mwaloke olil. Iyudo kaka mikete yugi opong' ma samoro kadh machop nyaka kuonde ma jomoko loke. Mano yugi mana ma onego beni kanyo bedo maler eka johala be bedo kama ber. Chiro kae oting'o population maduong' to chowa onge godo maber ma johala onego dhiye. Kama johala loke onego beni cho bed mang'eny eka koro tich tire maber eka wamama winjo bedo maber. Kaluwore kod johala kae, jamni mawuotho e chuny bomani oseketho mwandugi mathoth kendo onge okang' malong'o matend chiro ni osekawo mar tieko midhiero no. Rombe gi diek gi dhok chama lotwa makata kiwuok kiduogo tiyudo ko oganda diel omuodo te. Jamni yombo kodgi. To jorito marito godiochieng' odich gi jomako jo pikipiki. O gidich gi geng'o jamni. E kinde no ne giywago ohala manyocha gitime yor mbui makoro gore piny bang' wifi manono manoyaw bomano gi piny owacho mamalo gomo kendo weyo tich e kinde mane gisechako timo ohala e yor mbui. Wach wifi manokelnwa chiro ka gi David Owalo nokelonwa mane wapamo mwago erokamano kaka johala ni wayudo konyruok. Wadwa yudo kaka gigewa gi wanyalo lando. To gi sani wifi ok ti. Kwayo margi ne tend kaunti ma Siaya en ber arita e chiro no kod keto lwasi makare mar timo ohala e kind kwayo mamoko. Revenue collection miwacho ni gin gi digital to samoro githo miduoge manual. Koro kanyo mondo ging'i bondo gikonyo mondo wang'i kaka wachudo. Bon chudo ma jahala bondo kik obed gi ng'ikruok to wabed maonge ywak. Wach security ok bere kaka wan johala. Kaluwore ni sani kaka nywa neno gima nyotimre wabedo gi luoro. Mamiyo wawayo handwa chon nikech ok wang'eyo gima rito wa mbele. Inyalo bet to kare jomoko nitie mariti. Koro wakwayo His Excellency Governor marwa Mr. Honorable James Orengo ni mondo mi inenwa kar security kanyo mondo mi waloka wan thuolo. Korka kore meneja mar municipal Mabondo Philip Mbidio Wasonga nowacho ni giseketo kenge mar bero boma Mabondo kokwayo johala go mondo bed kod horruok. Pongo adwa wacho ni udagolo street light mawuok junction ma Barko Wino kadhi adhiya cho nyaka junction ma Welo. Kanyo wadwa ni waket street lights kendo jopiny osekwayo mano. Mar ariyo wadwa ni waket street lights ka wuok Easy Coach kod piny Uyoma Road nikech kanyo be nitie insecurity. Kiwuok Easy Coach kiridi mwalo kama nitie otende mabeyogo kendo kigo kona nyaka Uyoma Road kanyo wan gi insecurity. Kendo wan gi plan ni ka funds will be available in 2026-27 wadhi keto street lights area. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.
Kambi mar okumba mar CIC ochulo duka mar Naivas maromo $134,000 kaka chudo kuom mwandugi mane okethore e kinde ng'anyo mar Gen Z. Ng'anyo mano bagi gi rawere mapacho ka ne oweyo dukano gi lal bang' monj manotim e bedene e gwenge mopogore opogore pacho ka. Chudo ma kama otim ne dukano kata biro bang' nonro ma otim kendo ma opuodhi ma oyudo ni okenge duto noluw mondo chudo no otim. Jata tije mar Naivas Andreas von Paleske opuoyo kang' ma kamano. The claim in question emanates from the Mandamano that we had last year, where our client Naivas, it's in the public domain that they were attacked. During the protest, there were massive losses across board, and when CIC looked at the claims with our loss adjusters, we established the magnitude of the claim was Kenya shillings 134 million. As the country's leading supermarket chain, we are reliant on working with strong insurance partners to cover a whole array of risks that we face day in, day out, not just the severe events, but everyday BAU. And therefore, we're very grateful and appreciative of the support that CIC have shown us over the years, in particular for today's occasion. Yina muda ka wiyo machielo nyakora mogisa ma koranja majari wacho ni onena yo makare wacho ni kone Millicent mondo dhi e gweng' ma iluongo ni Wang'o Tong' bende market Sidindi Ward mondo owinjie kaka weche chalo kono. Don Jamigori wacho ni newsroom wan kaka joluo en mana tielo mar ariyo ne jatend piny William Ruto. Wacho ni joma beyo yudore e polo. Okay. Anoluore gi Don Jamigori. Min pilot man Dhiwa wacho ni erokamano kuom lerono weche yo mayom. Mosna nyagod mesa mosiepna erokamano mano ote mar min pilot mar Dhiwa ema wacho kamano. Baba Papa Uru Ng'apala Kabondo nena malera ahinya. Erokamano wacho ni aneno mana ka siasa gore kinda gavana ma Homa Bay gi jalupne. Koro made giwe gitere siasa mos mondi mondo jopiny oyudo dongruok. Architect Evans Asio wacho ni akwayo ogandawa mondo obed gi dimbruok ndara mawuok Adiedo kochomo Karabok ochung' nikech notamo contractor. Wacho ni joka Sipul notamo contractor dhi mbele gi gima ne ochaki kendo odwa ni jopiny obed gi bidhruok mondo weche odhi mayom. Mano kaluwore kod Architect Evans Asio. Makamu wacho ni Kenya osepog here is either you are on Ruto's political wing and Oburu, or you are in Gachagua political wing and Kalonzo. Mano makamu ema wacho kamano. Okay, nyakora mogi wakao yo madundo kaduo kapo dan gi mamoko kik dhi mabor. Ma en Oimore e Ramogi TV. Ogandawa ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dend obed maber ok gin ga gik matek, gin gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar ma en tudruok gi lakteche molony. Isamidhir jahocho cha nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach nyaka weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty ntiere. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo.
Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi mi ng'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko yore mopogore opogore. An ma design yani ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Tije lwedogi nigi pesa sana, kik utegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mi pokni no teko. Time seche te. Pok opogore. Tich Ang'wen, saa 2 okinyi. Kosore ni tim mar jomanyiri mag Kenya manitie buigni 20 Rising Starlets nomole boma ma Dar es Salaam e piny ma Tanzania motelo ne tielo mar 2 mar tugo mar laro thuolo mar dhi e World Cup e kindgi kod tim mar piny Tanzania. Giko dira mokalo Rising Starlets noloyo Tanzania gol 1-0 e alap tuke ma Ulinzi Sports Complex, gol manolo kod Elizabeth Mideva. Tugono dhi go tarik 15 alap mar tuke ma Azam Sports Complex e piny Tanzania. Kocha mar Kenya Jacqueline Juma nigi geno maduong' mar loyo Tanzania e tielo mar 2 mar tugono. Kambi mar Safaricom kokalo kuom bade mar M-Pesa olando sir mar $1 million ne tim mar Shujaa kod Lionesses magin timbe mag Kenya mag rugby madhi gocho e laro kombe mar piny mangima HSBC. Tukego idhi bagi alap tuke manyayo ka Kenya bago tukego kuom thuolo mokwongo. Apisa mar Safaricom mochung' ne tudruok kembe Victor Odanda owacho ni en gi mor margi mar siro tukego, kowacho ni dwaro margi maduong' en miyo timbe mag Kenya mijing'o e tukego madhi kelo kanyakla timbe mawuok e piny mangima. Captain Ashil Chanjira bende onyiso geno maduong' mar biro timo maber. So, how do you do? You understand? Beautiful. And of course, our chair has to be here to receive kits. Today we are here to unveil the names and the new kit for the Lionesses and the Shujaa. A good squad of ladies, a good squad of gents, and trust you me, Saturday is going to be live. The 14th and 15th of this weekend, make sure you're there. For what we've seen, what they've done, I mean, ever since, I think you heard from the lady captain. First, let me say thank you to M-Pesa. We've been walking this rugby journey for a long time. We've been working hard, playing in the finals, not qualifying. But since M-Pesa came in, we've qualified Division 2 now. And that made our girls settle because every single month we get our payments on time. And also, they give us credit. You're able to send credit to your parents at home. And also, this gives the ladies a calm mind to focus on playing. So Makweli says the pressure is there, especially the number, it's quite large. But we're gonna ask, we know what to do. When you go inside the pitch, we're gonna showcase what you're supposed to do. And above all, to make our fans happy. To make us Spain for 1 week, and your trip metusaidia sana because we know now our weaknesses. We came back to the drawing board to work on our weaknesses and to strengthen our strong point. Kozore ni bengi mar KCB oketo tenge omenda maromo $227 mar siro tuke mag World Rally Championship kama en higa mar 6 maluore ma kambino siro tukego. Kuom pesa go $100,000 biro dhi achiel kachiel en Safari Rally Kenya ka $28.5 biro siro derepe ma kambino siro. Derepe go gin kachiel kod Karan Patel, Nakil Shachania, Tinashe Gatimo,
Queen Kalimpinya mawuok e piny mar Rwanda kod Oscar Ntambi ma piny Uganda ma koro keto kwan duto mag omenda ma bengi no osiro godo tukego chopo $1,180,000 nyaka ne piem mag nyamburko duogi e pacho ka higa mar 2021 bang' higni 19. Jata tije mar KCB Paul Russo owacho ni en dwaro mar KCB mar siro tuke ma kamago kinde duto kowacho ni pod gibiro siro piem mag nyamburko e higni mabiro. KCB has pumped a considerable amount of resources to support the success and growth of our event. Out of our total sponsorship, 100 million will go directly to the Safari Rally and 28.5 million will go towards supporting our 5 drivers. Level of commitment is not just because we make money, it's because we believe that the talent and bringing us together in those sports is important. Erokamano kuom ketera mogi TV chakruok ka giko mane bende makelo e giko mar weche manyien mago imore. Puoch gi paka ne in ma ikaw thuolo mari mibedo koda kamoting'o jaduong' Patrick Awange mar Yenga Ugenya ma bende obedo koda chakruok nyaka giko. In bende puoch gi paka. Kaw kamano to yiena mondo alure gi kanyo ka bende amiyo puoch gi paka ya waduto mosiro weche gi kochakore chakruok nyaka giko. Reporters magwa kaachiel kod jochung weche jatenda Jay Bonyo kaachiel kod director mar Alex Obado bende nyakwara mogi kweth mane en godo e kiru mar ariyo mar weche kata mar kawo weche gi jago picha mara bende Ben wuod Ugenya bende ne kanya kwara mogi en bende obedo koda chakruok nyaka giko. Jaloko mara obedo Belinda Phillips, nyinga en George Bati. Waromo kiny mbako romo chakre saa 4 onyango nyaka saa 7 odiechieng' kama kiny wawuoyo e wach mar kedo kod yedhe mamero ji ma oting'o kong'o machiko kopuodho kong'o madonjo e pachoke kawuok e pinje maoko, kong'o minyuoyo nyakwara mogi ma bende samoro obila laore godo kod jonyuopo, to bende kopogore gi mano chike moketi chakre saa 4 nyaka saa 7 kiny bed thuolo mar golo pachi mondo ing'iswa ni to chandruok bedo kanye. Kaw kamano riti masani, nyinga en George Bati.